Enotino maber jera mar Oloo TV ma indil Kuku mar wach koranje Oloo Mbaka wadwogo mbaka achiel kachiel e paro mabende nokalo bura juma mokalo mabende ngere kaka the Banking Amendment Bill mar 2015 kakete e dho achiel kachiel en ni ma indil paro mabende nokalo bura mabende koro keto kaka igayo weche go mag medruok kata interest rates e bengi mapacho kae to moloyo ka oganda wa okaw hola en gima oganda kawe kinde ka kinde ma indi mondo wang'e to bill ni paro ni ka diponi okete kogno kod jatend piny owacho onyalo konyo dhano kaka wan e yo machalo nade ken kod ote namba wani malo kanyo la chiel kachiel wendo na bro ka uthulo mondo mosu kai to nyinyo kod twaka wakistu erokamano Jeff. Jowinjowa an iluonga ni Anthony Jaragenya an wuod Siaya County the constituency miluongo ni Ugenya awuok e gweng' miluongo ni Sega. An awegi an gik masomo gin weche modhi koka pesa. Koro mane emokela kan mondo wamedre tiegruok wabedre puonjruok mondo puonjruok mopuonjre gi jowinjowa bende onwang'e kaka ginyakonyore gi puonjruok mogolo e Oloo TV ka. Erokamano nya Anthony arwa Kenya kendo agoni kamano kuom biro. Anthony sane kaka ng'amolonye weche go mag omenda magi gin weche mabende gin weche maluorore e weche mag omenda to moloyo hola mikaw. Nyisane to Banking Amendment Bill 2015 in kaka Anthony iwinje nade? Ingeni Banking Amendment Bill makaka wuok ni en gima no wuok chon to no kethe. Inyalo paro Donde Bill. Yes. Donde Bill kane biro en ne wacho ni bwana watimo gimoro ma wanya wacho ni kaw loan e bank en gimoro ma ng'ata nyakaw. Nikech chon kane neno mondo ikaw loan e bank nyaka bed ni in politically connected. Mondo mikaw loan. Weni ni gitudruok e weche mag siasa. Yes. Ma enwang'o ni kata bank mane jamiyo ji loan ahinya ne National Bank. Makoro ka idwaro loan kanyo to president mandiko ni barua tedhi tikaw loan. Chudo bende nene tek kabisa nikech koro ka inwang'o ni chiegni kod kata president. To koro kichud nikech in political security. Koro in pesa ka kati timo. Mano dong ne babe. Emomiyo ninwang'o ni interest rate mag bank no dhi malo kabisa nikech defaulting rate ne malo kabisa. Koro mano interest rate no dhi malo nikech bengi ne gigolo loan tok chudgi. Mar ariyo ka owuok kanyo aeto Donde Bill biro gi big maber kabisa. Mano wacho ni bwana waketi uri gimoro makoro loan gi ng'ata nyabedo ka yude. To kik bed ni bank nyawuoji richingo nyalo chunga chiel to giwacho ni wan kawuono interest rate mamaro en 25% kata 30%. Yes. Kata 37%. Nikech interest rate ma Kenya nosechopo malo kabisa nochopo 32%. Mano interest rate. Mano inwang'o ni ng'eny ji ne kaw loan. To jok mane kaw loan inwang'o ng'ato ko kaw loan bochako go biashara to bang'e idwogo ipeye. Kenya paro jok moko mani peyo chon kata dinga be no pe. Nikech inwang'o interest rate malo kabisa en 32%. Koro 32% en biashara mane minya timo minwang' profit moloyo 30% bichul go bengi ae pesa modong' koro iendeleza go biashara. En wach matek ahinya. Emomiyo mano nomiyo jochako gik miluongo ni SACCOS. SACCOS gi obiro nikech wach bengi interest rate gi en malo kabisa. Emomiyo gimoko ka SACCO gi biro ma ji bedo karachiel to choko pesa gi to gimire gin giwegi. Emomiyo nwang'o SACCO sana miyo ji interest rate mar 11%. Karacha ahinya to 12%. Mano emomiyo gimoko ka SACCO. Kinwang'o kaka pinje maoko inwang'o gimoko ka SACCO gi onge. Nikech interest rate en low koro onge tiende mabedo gi SACCO. Idhi adhi bengi tikaw pesa tidhi timo go tiji ae tichulo. Aya bang so ni SACCO gi kino bedo mondo koro nikech bengi ne keto interest rates malo kata medruok malo koro SACCO donjo ni wajol ngima oganda mondo waketnegi medruok matin mondo gir kae gikonyore. Yes. Aya bang'e inwang'o ni ka koro piny osebedo matek kamano tinwang'o gik moko kaka Shylocks be koro biro. Shylocks ng'en onge gimomiyo Shylock nitie. Ni in nidwaro siling 2,000 moro midwa konyri go i week. Ok inya dhi e bank nikech bank ok nya miyi. Koro inwang'o ng'at ma oyawo Shylock ne to wacho ni bwana ka miyi 2,000 to kotiyo kod week achiel to 200 omedore 200 moro ni e week. Kinango interest rate no en 20%. To ji nwang'o ka ji ng'eny thoth ji dhi Shylock nikech pesa yudo en pesa mapiyo gik kelego wanya timo gi
ka bengi odwoko interest rate chien. Nyocha wabiro gi moro miluongo ni Credit Reference Bureau. Yes. CRB. Gimomiyo gini nobiro kami keto jogowi ka. Yes. En ko keti to onge ola minyalo mi nyise nyaka iklia kod CRB ni. Yes. Kiklia be chulo 2,000. Yes. Koro gima timore gimomiyo nobikel gini en ni bwana bengi wadwaro ni jok mumiyo loan kaka Jeff owuondre ni inoseter nyingi CRB. To an pok oter nyinga. To wadhi to bang'e dhi golo nyingi CRB makoro nyingi onge CRB. To koro wadhi kawo loan. Interest rate mamara onego pogre gi mamari. Nikech ang'o an jachudo to inong'eyi ni ino kijachudo ga seche moko kaka piny adhi matek. Koro an interest rate mamara onego bed ni ne piny matin. Sani Samuel Uso onge ng'ama nyalo wacho ni en gimiluongo ni preferential interest rate. Nikech en gi credit rating maber. Emomiyo sani ji penjore to kara Credit Reference Bureau to kara nokele marang'o. Yes. Nikech gimomiyo nokel gini en ni mondo ng'ato kidhi kawo loan tirango records ni. Yes. Tiwacho ni ng'ano osebedo ka chudo maber. Kumodakie bende rent ba ochulo on time. Stima ba ochulo on time. Onge jogopene moko mayuakne. Yeah. Nikech ng'e Jeff Credit Reference Bureau kata koponi hola to kichula aba an go right ma di Credit Reference Bureau Jeff no na hole dik mwana ndikere otamre chula koro ket no guru nyinge kanyo mondo kodhi kamoro ng'ato kik hole go. Yes. Magi no kel mondo o reduce interest rate mondo ji obed kata gimiluongo ni preferential interest rate. Yes. Gini pok waneno. Emomiyo sani kineno banking amendment deal mobiro ni. Yes. Obiro nikech ji penjore kata jo parliament be penjore. To en ang'o ma inwang'o ni banks te kirango profit ma giloso. Giloso profit malo kabisa. Kirango kata defaulters rate. Jok muwacho jok ma ok ochudo. Tinwang'o ni en low kabisa. Sana sani gimwabe waseyudo Kenya ka jok mak chul gowi mag bengi. Ok gin jok matindo kaka an gi kaka mama mboga. Gin jok madongo man go political good name, political goodwill. Mage jok makchud. Ja biashara moro minwang'o ka en go biashara. Tinwang'o ni ng'ato nigi biashara. Oneno biashara ne ouso gik mane onego bed ni ouso. To dhi indege, to kawo ndege to wuok Kenya ka. Ing'e ni pinje moko ka en gi gowi. Ok inyal wuok e pinyno. Ok wuok e pinyno. Nyaka chul gowi no duto. Nyaka rang to bwana, ma wanwang'o ni gowi ma in go. To wanwang'o ni chudo mabe chudo no ki chud maber. To sani tidhi kanye, tidhi omang'o. To kopono yiene kuma dhier nyaka ng'e ni idhi piny makama to piny no bro oro wach. Ni ng'ane biro to obiro dak ndalo marom kama to kosetieko ndalogo onego duogo nikech en gi gowi. Monego be ni ochulo. Yes. To sani nwang'o ni ng'ato kawo loan to kosekawo loan to ponda to chieng' moro to dhi to kawo passport to kawo visa to wuok e piny ka owuok kata Kenya ka odhi pinje moko to en life ne dhi na nyime. Samo timo kamano omedo jok ma an gi in. Yes. Interest rate ng'awo malo nikech risk koro ngima bedo mapek. Ma emomiyo an amendment bill mobiro ni obiro maber. To bill ni wacho ang'o? Yes. Bill ni wacho ni interest rate ma bank bro charge ji. Yes. Iluongo ni nyaka bed TB+4. TB+ mangiso nang'o? Ne en treasury bill 90 day treasury bill manogo majo central bank miyo ji. Gimiyo ji at 10 sani kwa losin and 10.4%. Mane central bank idika ugoka central bank. To gibro mi pesa to giwacho pesa wani interest rate and 10.4%. Koro bengi bende kadwa miyo ng'ato loan to kik kal 10.4 plus 4. Mano nyiso nang'o 14 plus 4%. Mano koro ng'ata kide bengi tiwacho ni bwana kapok wachako loso interest rate en 14.5. Yes. Monyalo mna be piny ok onyakalo kanyo. Nikech kako osebedo kwatime inwang'o ni
bank nyawuok ka interest rate ne moher kaka en moher to mano ok nyatimore kendo kwanya yie erokamano nya Anthony njo kai wacho ni sani iko en 14.5 plus 4 maniso ni 10 plus 10.4 plus 4 maniso ni mano en apaga ngwen maniso ni onge bengi makoro yiene kete above 14.5 mano ka Uhuru Kenyatta Muigai osign bill makoro wogwe osign paro wogwe maniso ni mano interest rates mdiket ne Uganda nayo kanda lomoko Uganda ne yuwa kagi wacho ni kagi dhi bengi tizo gini 21% 18% 19% to bengi sani kitaka pokidhi mbele the average interest rate sani mano wakao bengi te interest rate magichulo average mamari and 20.2% 20.2 yes ntie moko ma charge nyaka 27%. Yes. Ntie moko ma charge 22, 25. Ma ber ma charge 18%. To mago be nya koro rang to mortgage to gi charge nare. Nikech awacho na dwa nyiew ot. Ot dong bedo ka security. To koro charge interest rate mang'eny nikech ango. To kopore ni bank loan ta machulo to order gi broker. Koro en risk mane ma jo bank nigo. To kapo gimi mortgage nyaka gide gi check with a qualified valuer buach ni bwana odni en 4.5 million loan mudwa miyo ng'ano en 3 million onge risk kanyo nikech bengi be kunya mi mortgage ni gimi mortgage iot mar 4 million to gimi mortgage mar 10 million mano ginya value nyaka rang odno buach ni odni wanene nen 4 million to bengi bro ati bwana one loan mwenye mi em na 3.5 million oginya mil mokalo kanyo koro kage charge interest rate mamalo jipengire to bwana risk karato ne kanyo Jaragenya awinji to gima neno ka joriwruok mag bengi kata bankers association aneno ka wach mabende wan kodi ni koro moro wan kadipo ni jatend piny owacho kete koke tiparo ni ang'o momiyo bankers association ne ng'ur kendo giywak ni maindi kadipo ni okete kogno to buro inyogi kaka jobengi. Bank Association gin jomage. Bankers Association oken an kata in. Bankers Association gin bengi te moriwore. Bigi bedo ga association. Ma chunyi gi wegi. Gidwaro na gi charge interest rate ma malo kabisa. Mondo gilos omenda. Kaka giwacho na to beber. Nikech gidwaro mondo gilos omenda mang'eny. Demo wacho ni kata utimo biashara to nyaka bedie chike. Matayu kako timo biashara nikech basic penjiri to bengi nwanga pesa kanyo asepenjo kipenjori to pesa magitiyogo magimiyogo no pesa no gin na mag jo Kenya ok ni tie kamoro magigole pesa to gibiro gi holowa eman ka gisechoko pesa ni te to giwacho ni pesa ni wasechoke kore momiyo wadwa miyo kama kalun emomiyo neno kane Chase Bank koro lwar to nentie gimiluongo ni panic nentie bwok moro ma ng'ato ka ng'ato koro ne dhi kawo pesa wadwa wuog gi mwandu ne oket kamoro ma donge panic no makoro ng'ato golo pesa ne donge momiyo bank chano lwar nikech ng'ato dwa golo pesa ne emomiyo Bank Association kik giwuondre nitie pesa kamoro ma gigole pesa ma ok wang'eyo pesa ma gitiyogo ma holo gigole mana Kenya ka jo Kenya ma miyo gi pesa ka gisechoke mag jo Kenya to koro gimiyo emomiyo ina nyisi ka wachako ni interest rate mamalo ni emomiyo ji nochako bedo gik miluongo ni SACCOs mondo ji ohep wach bengi. Nikech SACCO onge kuma gigole pesa en mana kuom members to members kosebedo kanyakla be gichoko pesgi to members moko wacho ni bwana wadwaro ni aholie pesa ma matin ka to koro giholore kamano to gichulre kaka bengi be golo pesa ka wanya wacho ni bengi en major SACCOs ma kawo pesa kuma rach gin koro gin interest rate margi na malo rokabara ya Jaragenya winje Jaragenya sani kadipone wach ni ri oketie kogno kod migosi Kenyatta iparo ni what does it mean to the common mwananchi kaka an gi in koso ka koro sekete kogno to wambe obiro wacha koro ohelo ni huyu an kora dhi bengi adhi kaola nikech interest rate ni piny wach ni ri kod poni okale ma obedo chik to an kod in en ber mane mwanyalo ne koro nitie gimoro madwa na ng'isi ma osebedi ka
wan go Kenya ka gimiluongo ni youth fund. Yes. Gimiluongo ni women fund. Gimomiyo gigi nitie sani en ni interest rate ma bengi chajowa ni malo kabisa. Omiyo government boss no tiyo gi bank tek. Koro wabed gi pesa moro maraput moro tenge mwanyalo holo jopiny nengo moyweyo. Bill mineno ni kopore ni Uhuru Kenyatta sign go. Koro jowa bro nwang'o yot madhi e bengi mondo gikaw pesa nikech pesa no koro yot chulo. Yes. Pesa manyuol wiye tek bedo matin. Koro en pesa mayot chulo. Yes. To sama koro isekaw pesa bi kete lwet jopiny magi nyalo timo go biashara. Mano koro gima kisungu wacho financial inclusion. Ni ng'ata nyalo yudo pesa to nya tiyo go tije to kosetiyo go tije no to chulo. Economy bro chako dhi mbele. Mane e kaka iloso economy te kaka economy dongo. Ka ng'ato nya dhi to kaw pesa to odhi timo go gire. Kinyalo paro ni kinde United States of America. America. Tinwang'o ni ji odak gi gowi. Ni en otiek pesa to kochopo misho dwe. To koro penjero orango debit credit card to wacho ji adi mosehola i dweni. To nwang'o jomo hola e dweni gin pesa en sling 15,000. Koro asenwang'o pesa na mar msara koro we achul jogi. Ominwang'o ka America inyalo nyiewo mtoki mar maber kabisa tipenji to ng'ani golo pesa kanyo. En mne loan nikech interest rate en piny. Koro inwang'o ni jok ma uso mtokni ginyalo loso mtokni mang'eny. Kata kemna ka chiemo inwang'o ni koro ji bro nwang'o wa achiema kochopo miso dwe tabro yudo pesa to koro abro dhi chulo gogo. Timo biashara bedo mayot. Nitie ya moko mandala kata yudhe mandala magi wacho ni bwana kanyalo yudo loan tanyalo nyiewo go kata yiedhi manyalo dhi lupo go. Nikech sana kidhi kuonde milupe sani inwang'o ni yiedhi ma gitiyo go gin yiedhi moko mag nyaluo moko manene igo aga dire kon kamano. Koro kinwang'o kimiyo gi engine boats. Koro kata manyo rech dhi lupo bedo mayot kabisa. Jogo nyalo yudo pesa maber to ginyalo dhi nyime. Kijande moko e gweng'wa kaka wuok ugenya inwang'o ni kijana odwaro mna bedo gi apiko. Tapiko ni okonya chope nikech apiko en siling 100,000 to konya yudo. To konya dhi e bank bumiye loan ma siling 100,000 to pesa bengi bende ok charge interest rate mamalo. Koro ka mondo chul Jeff monyiewo apiko ne to chulo bengi to bang' dweche matin to sebedo ga apiko mamare. Economy dhi mbele maber, nyithindo itero school maber, chiemo maber. Piny dhi mbele. Manyiso ni gimitemo wacho ne Jaragenya en ne ka wan kod piny, nyisa ni to high interest rate. What does it mean to an economy? Kaka ng'amolony. Manyiso ka wan kod piny ma interest rates ni malo. Economy no ero, uchumi no ero chalo nade. To ka wan kod piny ma interest rates ni piny, piny ni nyalo chalo. Wang'iya ne pinje ariyo gi ma economy ma interest rates ni piny to gi ma interest rates gi ni malo. Gimoro mabe nyaka ng'isi ni seche moko interest rate itero ga malo konwang' ni inflation rate is too high. Ni koro nikech onwang' ni pesa mang'eny ahinya e Uganda. Koro wacho pesa ka inflation rate ni malo ahinya to mano ngima mar tero gik moko kata oko kata kelo gik moko piny bedo matek. Nikech kinwang'o ka pesa ni kaka onde ni Zimbabwe kuri wacho ni inflation rate ni malo kabisa. Nikech Zimbabwe cha nyanwang'o ni million en ta mkata chia. Koro mane ka bank pro wacho meeting yo guni acha cooking mkati. Bank pro wacho ni central bank makero timo kamano. Omiyo sama ng'isi ni loan will be pegged at the treasury at the TB rate. Koro TB rate ni ma bank pro wacho ni bwana 4% to aware. To TB ema koro dwa keto malo mondo obed ki interest rate mamalo nikech mondo warang kaka inflation rate wanyalo manage ken koro inflation rate dang wach na gima wagi gitek oganda wagi weche mag inflation aparo ni kizungu yote doa. Koro magi kodhi malo inwang'o ni pesa koro bedo matin maluore bedo matin. Inflation ka interest rate oter malo pesa maluore koro bedo matin. Mano koro bro bedo inflation rate bro duogo piny. Koro nyiewo mkate kidwa nyiewo mkate ka en 100 to nya duogo 50. Kamano.
To gini ka manage maber. Yes. Ma onge fluctuation. No dhi malo ahinya to dhi piny ahinya. Yes. Ku manage maber. To manage maber nade? Manage maber ka onge gimiluongo ni money laundering. Money laundering tiende nang'o? Ni Jeff, nitie pesa moko mag wash miingo. Ma kwang'eyo kumoki. Kori kete economy. Mago money laundering. Nitie pesa moro ma drag miyudo kamoro. Ma okobiri system to kori kele system inya nyiewo ot inyalo biro kata kilele shop montini kawuono. Tinwang'o pesa mowuok drug dealing kata 50 million. Yes. To ot miuso sani miuso 10 million idwa nyiew 14 million. Yen ng'ato kaka an, ng'ato kaka in ok nya nyiewo odo nikech ng'at mobiro gi pesa mandhagwa cha otero prices bodhi malo be gimo kodhi malo. Koro money laundering be koro nya koro waket piny. Kwa seketo piny to inflation moro mineno ka madhi malo madhi piny bedo matin kabisa. Gima ketho wa Kenya ka ni money laundering ng'eny kabisa. Gima nyaka walor ineno inya paro ka Somali piracy ne dhi malo. To sama piracy dhi malo to ute ma South Sea bechgi dhi malo. Ute ma Isili bechgi dhi malo. Ute ma Kileleshwa Lavington dhi malo. Ng'at matiyo tich ma honorable ka kwa tiyo ni en mondo onwang' kata ot i South Sea biro bedo matek nikech beyo dhi malo. Pesa moro donjo mandhagwa ma onge system. Onge gama wacho ni pesa ni you can relate it to an asset. Ok nyala attach pesa ni to an asset. Koro mano miyo gik moko beyo dhi malo nikech money laundering. Empty government. Yes. Mondo rang money laundering kikibedi. Money laundering ka onge piny. To ineno ka fluctuation mar interest rate bedo very stable. Koro kwa bilose gik moko very high interest rate or very low interest rate. Ero kama nya Antonia winji maber ka ne watemo achiel kachiel kingo ni weche go mag bill mabende ne jorbura ok bill paro mabende jorbura no kalo joma kalo mongere ka banking amendment bill 2015 kadi poni jatend piny wacho kete koke mano e ka koro bro luonge ni bill nikech koro en chik achiel kachiel. Antonia gwenero kama no ka thuolo ok ni kodwa kata kama nero nyisa ne to kawa mulo mana matin ne to wach matimore South Sudan ma oganda madirom 300 kata moingo 300 sani oseto gimagi inyalo wache nango dakika 2. Dakika 2 wach mar South Sudan en wach mabor ahinya. Nikech kopore ni akaw dakika 2 kaloso ni wach Sudan. Mana matene ne to inene. Yes. Amara ne inene na de korkeri ko bashar ko ni. Ko kadi machar ko di Salva Kiir. Yes. Jogi no bedo piny bondikare. Gimiluongo ni peace agreement. Yes. Bigindikare riek macharo wachne ni bwana in ibro bedo first vice president. Yeah. Salva Kiir in ibro bedo president. To kuom higni ariyo chagi gin wadwa duongo transition. Bang' higni ariyo chagi to wabro bedo gi national election. Mwabro yiero go jotelo. Yeah. Mano e kaka ji ne giyiere. Bang' Salva Kiir neno sign. Riek Machar bendo sign. To nitie ng'at moro miluongo ni Paul Malong. Yes. Paul Malong is the commander-in-chief mar the National Army mar Southern Sudan. Mar Salva Kiir. Yes. Kane gi sign gini to Paul Malong notamre. Ni deal no okoneno kaber. Kendo kodwa wach deal no. Koro kano setamre kosa mokwongo en India Army. Weche mag politics to donje nano. Bang'e shootout moro nowuoki matin kanyo. To kapok awacho mano, sama ne koro Riek Machar koro biro Juba, to biro gi jo army ne 1,500 mane koro mago dhi rite. Nikech mago e gik mane giyiere e gik mane gisign. Mago ne dhi rite. To nitie sama pod gi negotiate, sama koro giloso Salva Kiir ko Riek Machar loso. Tinwang'o ni army mar Salva Kiir monjo jo army mar Machar. Inwang'in koro in general. To onde Jeff ka wuoni wacho we adhia bae ti wuok kendi. To kara jogi luwe mos. To ka giyudi ka in kendi to gichwadi mach tito. Koro mage gik mane timore. Koro chieng' ma koro nego ni koro Riek Machar koro gidhi wacho wechegi. Gech koro job Riek Machar
commanders, sana commanders, netho kabisa. Koro gidhi wacho wechegi State House. To sama Riek Machar donjo, I think there were 67 soldiers, security. To 67 soldiers, no 67, nikech Salva Kiir be 67 soldiers is State House. Koro you be 67, Salva Kiir be 67, koro it balances out kiromre. To kagidhi State House, to gigo mbaka, giloso, giwechigi, to shoot out ochakre. Shoot out kochakre, ji 34 mag Riek Machar, soldiers, security ne, notho, no negi. Very trained soldiers. Jog Salva Kiir manochako lweny. Around 272 were dead. Ang'eni penjore to ere gimomiyo kamano. Yes. Gimomiyo kamano, inuang'o ni kane Salva Kiir kapod en Khartoum, mane first vice president mar Sudan. Yes. Riek Machar nene en kaka president ma Southern Sudan. And vice president mar Salva. Koro ndalo no nene en soldiers mang'eny Southern Sudan. Koro ang'o matimore ni soldiers mag Salva Kiir they were not well trained. Goyo bunde ok bed go jaami ni ng'e goyo bunde en koni jaami ami kanya kibed trained. Jog Riek Machar were very well trained. They are losing 34. Yes. To jog Salva Kiir are losing 273. To sama koro lweny timore i State House kama koro mach bare, to jog Riek Machar winjo ni bwana, there is shootout in State House. So there is panic. Ni bwana Riek Machar in State House, they shoot out, jog kadwa negi. So the remaining forces start moving towards State House. Yeah. State House. As that is happening, the White Army mago soldiers mag Machar. Bechako wuotho kachiko Juba. Now, who are the White Army? White Army gin jomage. White Army gin newer soldiers, youths, magore kagin duge. Gin loyalty is to Riek Machar. To nikech ang'o Riek Machar. Nitie prophecy moro among the Nuer. Mano wacho ni nitie ng'at moro mabiro biro ma en racham to en mbanya I doge mamalo. To kinya ng'ano ndalo moro biro kendo mzungu. To kokendo mzungu koro ng'ani ema biro konyo jo Nuer kabisa. Among the Nuer it is believed with that description tag. Ginene na kumbia Riek Machar. Jaragenya obro kajara. Historia ni ridu kada jalo kombo mondo giwini maber kendo watu. Miyo wacho chemo wach. Kada ikro believe mar Riek Machar. Ema gineno kanyalo konyogi. Match bende Sunday oromo jo South Sudan. Koro en match koni kod kocha. Nikech sani samwalo oseni forces mag Riek Machar ose surround Juba. They're just waiting. Erokamano Anthony. Wach ni riwa bro yudo thuolo mondo wawuoye wach ni to kare genesis mar lweny magore South Sudan ni eri en lweny machalo nade. Otieno wakawuono warango weche mag uchumi kabene nwawuoye banking amendment bill mar 2015 ma igeno ne jatend piny owacho nyalo biro kete koke bang'e. Agoni erokamano Wonkalo kuchopo studio mondo wawach weche machalo kama giki ma bende yawo pacho gandawa ging'eyo ni to bills machalo kama giki kwa ng'ingo ni matindo to en ranyisi machalo nade. Maindi Kuku mar wach Oloo Mbaka TV.